Kamoro moro maintie jara mar Ulu TV en kine makare ma inde cheno mar kuku mar wach nikelo ni kinde ka kinde kodan Jeff Lumbaka. Cheno ni radio chieng' makawuono wang'eyo ni wantiere higa mar yiero kendo dwaro rango achiel kachiel kit telo kaachiel kod dongruok mwan godo e Luo Nyanza kaachiel kod weche mag siasa mabende dhi nyime e pacho kaindi nyaka sama wantiere. An kiye kod oganda mopogore opogore studio mabende gin jolony koni kod kocha. Abiro miyo gi thuolo mondo gimosu gi nyiso nyingegi kaito biro dhi nyime kod twak machal kamano. Arwako uduto e studio. Agonero kamano kuom kawo thuolo mar biro achiel kachiel. Abiro chako kodi mabor mondo imos oganda wenyisi gi nyingi kaachiel kod gwenge ma iwuokie. Erokamano oganda wa maduong', an Kennedy Otieno Sotwa, an wuod Homa Bay County, Ndewa, Ratanga kanyo. Erokamano Nyakeno Sotwa orwaki studio, adugo ir. Niluonga Ndugu Thomas. Aodi yiro Ugenya, Siaya County. Siaya County. Erokamano nyaka kawuono ionge kod wich kuot wacho ni iwuod Siaya County. Nokalo chane wacho ni in gi wich kuot mar wacho ni iwuod Siaya County kalo kod weche mag mibadhi mano go tach Siaya. Samoro se lokore ibiro nyiso odiochieng' makawuono. Arwaki e studio jacho. Ne oganda na kaka pile an japuonjo doyo widi kod Kasipule e county mar Homa Bay. Erokamano agonero kamano maduong' ahinya kuom biro achiel kachiel mondo watwagi e weche manyalo konyo dongo oganda wa to moloyo oganda wa maluwo e Luo Nyanza. E kinde ka kinde kowuoyo gi japuonj, kowuoyo gi Tom, kowuoyo gi Ken, wawacho kaka wanyalo dongore kaka joluo. Sani eri watimo yiero kendo odong' mana dweche matin kende to oganda ji yiero kawa weche mag nominations. Sani eri waranga jotelo machalo nade kit telo ma wan godo e Luo Nyanza. Osotwa kwa chako kodi wuod Homa Bay County inyalo wacho. Jeff, kind telo mwadwaro onego bed telo ma nigi duoko ma jopiny bende dwaro. Gima min gi telo ma jopiny bende dwaro en ni inyalo telo telo ne in iwuon to gi telo ne jopiny mano opogore. Sani kaka koro ji dhi e yiero inyalo telo ne in iwuon to bende nyalo telo ne jopiny. Yes. Nitie pogruok e wachno. E pogruok mantie ni ng'ato nyalo telo ne wuon matin kaka no yieri. Yes. To we no will samoro sama no yieri cha nitiyo gi means moko mondo mi nwang' kom. Kese nwang'o kom yudi owil gi jopiny. Jopiny koro keti kamoro kama nionge owil kodgi higni 5. Sani ka koro gikore kedok kendo ne jopiny. Aneno ka sani koro gituch kendo ng'ato tena to higni 5 to yande ne jopiny poko neni. En tena nango mar matindi telo ne kendi. Ng'ama jotelo ne jopiny matindi jopiny ema formulate policy. To odhi otimo kaka jopiny dwaro. En odhi nwang'e mayot mokalo. To ng'ato ma jotelo ne owuon to en owuon ene mojugo kendo ir jopiny. Atawacho ni kata diangi bi magi milion 6 moket piny kata 20 to nego bed ni jopiny piny ni kuom higni 5 ande in dal. Yes. Setimo nwang'o. To nego bed ni jatelo maber bedo piny gi jopiny to giwinjore. Yes. Ni kadhi tadhi timo nwang'o. Then tok higni 5 jopiny keti piny to wacho no wacho ni timo 1, 2, 3 ok timo. In gima wacho kodi ko timo nade? Onge. Yes. Erokamano Nyakeno Sotwa. Winjo kamikelo no abiro duogo ir Tom. Wadhi achiel kachiel karo kod weche bende musebedo ka wacho. Kunyageri nisebedo kiwacho ni kit telo mosebedo godo e Luo Nyanza ok en telo mosekonyo oganda. Kata ok en telo mosenyawo oganda wa mondo mi odhi nyime kod weche mag dongruok. Sani wachimo sama oganda dhi yiero. In bende ang'eni in bende chung' e laro kom mar Ugunja. Sotwa wacho ni sama ubiro to ubiro ne jopiny ka un kod promises mathoth. Ka oseketo to dhi ulala sudugo ni koro tena. Nyiswa pachi e wach mar dong. To king'e ni Jeff, ing'e ni gisani to ananyalo wacho ni parties. Yes. Emonego gol policy magidwa. To ka party podi nyalo miyo ng'ato chance manyok komiyo oidho. Niema podi chung' ne dwaro ko. Ing'e demokrasi minene ma wagon koko demokrasi ben gi limit. Kaka sani joma ochung' e piny Luo Nyanza gi joma ng'eny nyodonjo gi party mar ODM. ODM ni bende wan ng'ama wadwaro mondo odhi obed presidential candidate. Ma indeed kanye wana party that want to show no one ga position mwadwaro an in the country. To nyo sani jogi manye bed evaluated. To party management manye bed piny to wacho na in ng'ane wanwang'o ka kwatimo evaluation mari as a person. To anwango ka ok perform maber.
right now kata kirango sani joma ringo magoko no dwaro jakom obed president ng'eny gi gin jok mana nyalo wacho kaka Tom man woko ni ka jakom dwa bedo a good candidate en ng'ama bedo ga secretariat ma o live on hope no koyoda ka gibro achieve something bigger to ki walk gu jok ma already gidwaro margi then they are not going to advise you properly and that's why nwango ka koro lweny ng'eny piny luo nikech jiwi gi wir ni nyoro wan gu pese manyo ayudo from the government manyo nego be no konyo thuru Yes. to kirango sani bro nwango ni pesa gi be nyoko konyo either corruption no nyochakre gi jowa wegi to gine ma gigo koko kaka joma ne on the other side nyochamo pesa Quran kae ma anyalo wacho ni the party been failed iwinja nikech at the end of the day captain marwa en mana jakom to jakom ne monego wacho ni yin ng'ane nyane no koki perform kalore complex manyayo this one is not coming out kodi bro nwan kama gigi mineno makelo lweny moko maonge tiende and jowabe nyaka bed gi choices nitie gik moko mwatimo mwa forget ni history marwa okoso ketwa malonga ahinya nikech wasiku wabuild ji to wane ma jowabe are destroyed at the end of the day sache mokirango value of content manga mwagonu koko gimo medo e piny luo nikech you would look at kaka way ma osiepa wacho mang'eny kailo Junet yes otimo hala Migori no ken jadodwa machato pinyo you understand koro gima bende chanda kada ko ja ODM really ang'o medi tapwa kaka luo nikech anada mor ka mono oganda gi kucha to urwako no ya data to mare no and I don't see one who kwanyal bedo joma di take advantage mari all the time just because nikech ng'ato fail nen ko go koko itok jakom to kore nen ng'ato moro ma jiwi nego joluo nyaka ai wach moro ma paka rwath moro mok maru In be ne ODM. ana ja for Kenya sani nikech nanu anka ODM Biro ka party mok mani biro ka mokwongo ga okalo ne nje ODM osuto ne ka wach moro nyido gi kata mano pod no sewuok no rosewuok odhi nyiso ni to wuok nango nomination biro kanyo ni mane momiyo ringo ang no chiuno le manta bro osuto obiro yiri oyadhi idwa duoko Tom adwa duoko Tom ga bugi japuonj could be having a difference yes aparo ni ipenjo Tom yeah to Tom oduoki e party en kaka ni individual Yes. ma bendo osechiwore ndwa tiyo ne jopiny yes onego wuok as an individual kowe party oko yeah nikech party piny luo la nitie joma osedhi ka ok ong'igo party yes maneno convince rahia ni an to bed nudwara bed ni udwara ng'iew kaka we ung'iyo party matimo nade mabiro Madhigo, yeah. so matene ni chances pod wan godo matene ni kata siagi nitie joma ne realize ni mar unet rachni Yes. werigo mar wetangula rachni werigo an ka nosutwa nadhi approach jopiny tadhi kako osutwa and jotimore Ford Kenya mowuoye no nyonwang'o ubunge Awendo ugunja kama wae okangene jauja party man kicho kama no jaudia osewacho no so japot wacho ni sano ja awacho kata manyoti ano ka wuok kuom yeah manyoti yo jakany so matindi what I mean is ng'ama dwa chiwore ne jopiny now kuong iluk lweti ni wuon kapok ing'iyo party madwa mbi backup nikech ng'itanga gi joma dwa ride on party politics yes nikech at long last wigi will sani jite gombo mako kod Raila yes ka gisegolo kato ang'o bu wigi will gi Raila manyo gi mako kode sami dwa ng'ada ora tidich imako mar Raila kabisa udhi kugik lokaja to wigi will Raila ne makende chako riko kende goyo kaka ng'a ingeni Jeff ingegi mamora Gimamora kapo kidiri abro dugo oyami mwalimu thuolo mwalimu amina mi anyino do wacho adwaro ni abro biro Tom idwa duoko okadwa duoko ye gima adwa na wachi ingeni seche moko ber akinterject gimoro yes kapod odiet intiere gi and thuolo again wacho wi bende gima ber Yeah. kiki iduok penjo moro ka ng'ama neno kama wach mo wacho hinyi kamoro ingeni kae
Osuto hinyore kamoro. Aneno ko hinyore kamoro, omulne kamoro machwanye. Moneno no biro dhi ketho ne ibiro dhi penye ntai wegi chamo kiduoko nang'o. The truth of the matter is niji kaka wan ga history mar siasa mar mwasogo e Kenya. And issue okay about ingeni ji nyaka rang ni why are we saying this? Yes. Awacho ni ya jaluo sani ohingo ma ng'ato biro to tiyo go. Iyo makoro wanene ka gimugo dhi nyime. Sani ng'ama tiyo kono. Wan wadwaro ni ng'at madwa bedo Sani Tom kapok gimomi ya comment ma. Nyiso kapok idhi nyime nyiso ni ng'ama tiyo kodo. Gimomi ya comment ma. Sani tiyo go. Gimomi ya comment ma. A comment mane ya. Mane duoko wach ni adwa ni duoko wach ni sani ng'ama tiyo kodwa. To ke madwa duoko. Aduoki. Gimomi awacho ma awacho nikech gimoro kama nyoro timore Migori cha. Yes. Iwinja. Awinji. Anadwaro ni ka ji approach an issue to nyaka winjire moku ketie mrema moku ketie sacrifice. The truth of the matter is no value manyoro joka de add kacha was not there, and for a fact jo wanyaka bergi decency nikech jo manyo nyere ka ginga jo Migori Anadia. Iwinjo. Awinji. Bende kibiro rangi biro kwano binwang' no katori achiel manyo nyere ginonge. Omiyo kwadwa gik moko ni jibiro to hinyore mano koro kwanyalo defend. Mano mwalimu ikinde ka kinde in ko wuoyo kodi kaendi tise wacho weche ariyo ka tuluwo weche mosuto wacho kachiel kod Tom nitie wach manisebedo kiwacho kaendi oganda ne ok dwa winje tapani sa osechopo oganda dwa ni mondo winje. Ne wacho ni gima pod dhieri en ni iyiero ng'ato mondo dhi otine party koso dhi otine jopiny. Osuto aneno ko yiere kodi e wach noero, Tom bende yiere kodi e wach noero. In wach misebedo kiyuago kaka jakom mar Landa dialogue initiative en weche mag mibadhi e kind jotelo mosebedo godo. Ne pok wachako siasa madier makoro Tom sowa wach Migori wabire. Miso ni sani warango jotelo machalo nade wadok e yiero dwe mar dweche abich osebiro. Mokwongo nyaka ing'e ni oganda luo gin oganda mohero pogruok kabisa. Sani gimoriwowa kambili mar mwalimu. Erokamano ahinya Tom, agoni erokamano kuom thuolo machalo kamano kendo wach miwacho. Osuto osewuoyo achiel kachiel. Wach maduoge ka biro ir mwalimu en ni mwalimu osebedo ka penja kinde ka kinde studio kaendi ni Jeff wayiero ng'ama dhi tiyo ne party koso wayiero ng'ama dhi tiyo ne ogandawa madhi konyo ogandawa moloyo rowere jodongo kaachiel kod nyithindo mondo gin bende giwinj ni gintiere kod oteku mar dongruok. Mwalimu bende osebedo ka ywago weche mag mibadhi achiel kachiel kaachiel kod kelo joluo kanyakla. Mwalimu wachimo yiero en wach mane minyalo bedo godo ne oganda moguni. Mokwongo n'ogandana nyaka wang'e ni e kindwa wajabedo gi pogruok kabisa. Magi moriwo luo momiyo luo wuoyo gi dhok achiel kawuono. En ni wadwa ni mondo Raila obed president. Ka mano onge, mano gimoriwa. Di koro wagore na moyiech. Mane momiyo kane governors chako tich. To yudo kidhi Siaya. To clan maduong' e Siaya moloyo mano kawo governor mokwongo. Kidhi Kisumu, clan maduong' e Kisumu moloyo mano kawo governor mokwongo. Kibiro Mabei be kamano nyaka dhi Migori taparo ni kadem nyalo bedo mang'eny molo Kanyamkago mane loch. To timno tim maber nikech ka ok watimo kamano mwawuothogo to ji biro chako gore wach interclan e telo ma onge gima ber mabiro timore piny duto. Kendo lweny ma Migori macha mana mit belie matin michakogo. To kwaduogo e leadership ma miwacho mawinjo kiwacho ka ni ng'ato bedo higni 5 gimotimo onge. Jopiny be nyaka mi gimiluongo gi kisungu ni civic education. Mondo ging'e ni kwa yiero MP to tich ang'o modhi tiyonwa ma wang'i kotiyo to wanuoye ka ok otiyo to ok wanuoye. Kwa dhi yiero governor be nyaka wang'e tich governor. To gima dwani mondo oganda na ong'e kapok adhi nyime ahinya en pogruok e kind MP gi governor. MP nomi gimoro miluongo ni CDF fund. Constituency Development Fund. To governor no pogne bath sirikal maduong' kone ni ma birane gweng'u. Taneno ka thoth ji pimo governor gi MP gi yardstick achiel. Rapim jogo pogore nikech governor biro ga government man gi staff man gi recurrent expenditure. Tiende ni chudo moko michulo ka pile gokinyi. To CDF en fund mikoni wa miu 100,000 ni
uger go yore, uger go udi, utim go gik mitimo. Onge michulo go mshahara, onge mikete fuel ma mtokni, en mar development no kende. Omiyo kik wapim jogi e ngas maromre. Adwa nyisi example Homa Bay. Yes. Homa Bay koter pesa to chako medgi magichoko en bilion 6. Mikelo e higa nyaka rum. Yes. Gima jopiny okia kuchocho ni pesa ni dwe ka dwe itero mathin, samoro higa rum te. Machielo ma jopiny okia ni 3/4 mag pesa ni chulo mshahara gi recurrent expenditure mamoko. Gima jopiny okia ni bilion 1 kuom pesa ni dhi e county assembly moriere magine magitiyo ka gidwaro. Kikawo pesa gi te igolo madhi e county assembly, gima chulo mshahara, giming'iewo gik ming'iewo pile, pesa modong kopog per constituency to en 100 million per constituency e higa achiel mangima. Tiene ni pesa monego jopiny ne kotiye piny roma gi mar CDF cha. Tiyudo ka jogi ng'ado nigi bura ni ka CDF ne nyalo timo ma, tang'o miyo mar governor ni poko timo ma. Omiyo nyaka gigo kwano maging'i ni to ere kama wa expect ni governor utimo gike. Kapok wapimo gi e ngas mwapime CDF. Omiyo adwa ni mondo governors mokoso be nitiere, mano kika wach ni a support gainda. To nitiere rapimi idwa pimi gigo mamala ahinya. Kae ting'e ni 100,000 pa iyane. Milion 100 pa iyane. Boko bidichiel. Ibiro yudo ka dwe moro sirikal mamalo oronu 700 million. Kusepogo ne CDF mochulo go mshahara. Udongi 50 million. To king'iyo joma chumiyo tich chakiga mosetieko tich gina 100 million. Emomiyo iyudo ni kuonde moko nitie ma contractors dawo. Ni poko chulwa, dak chulwa to nomiwa tich. Omiyo kik waket pala ng'ut jogi ahinya. Dwa ni mondo ji ong'e ni to pesa ni chalo nade. Kama na nyamo limo amor kendo an kod moro mabondo kiwo maber kamano ero aparo kane wan kod studio. Achiel kachiel in mwalimu Odeyo Wedi mapok olokore ma pod bende en jakom mar Luland Dialogue Initiative. Ni biro ke ywago wach mar contractors mag Homa Bay. Minyisa kaka wach contractors rach pok ochulo ganda gie. Ma penj ni to mwalimu bende se wuoye gi governor bende se wuoye kod ni to ang'o matimore Homa Bay. Kan penjo kan watieko chenro na penj ni mwalimu ka irango e governors man gode Luo Nyanza kwa weyo Kisii gi Nyamira. Ka wadok e yiero higa mar 2017. Bi paro ni nitie ma deserve re-election. Nisa ni ka an gi pacha kako Odeyo Wedi to nego gidhi dala giduto. Mana dier. Mano bende oselokore kawuono koso pod ochunga. We anyisi kako kelo lokore. Olokore. Se wuoyo gi governors gite. To governor ma Homa Bay no kelo na staff ne te ministers gote. Gi budget ne. Gikika gitiyo. Mo wuoyo ma nena adier ni adier ng'ani wacha adier. Ka wan wang'ado ni bura no miye bilion 6 to ketho. To adieri makende en yonge sama government biro miye kata bilion 1 modinore ni kora miyo. En gima kadwi rumo tidhiro nu matin. Kisa chulo go mshahara, iolo go fuel, repair go mtokni, ing'iewo go yath e hospital, idong kata gi 40 million. Contractors marito 150 million. Koro nyaka be chul gi mana mos. Osuto Homa Bay. Suto ywak gi Tom Nyerani. Kai wacho niri. Giga paro ne gineni e TV gi walimu makawuono kata kamano Osuto. Ina di Homa Bay country. Gimo mina no ka kawuono mwalimu dhiera. Yes. Mwalimu lokore ni. Aseng'eyo ga mwalimu matetea ne mwananchi. Correct. Against the leaders. Yes, correct. Kawuono nango mwalimu matetea the leaders against mwananchi. So I'm getting a different mwalimu today. Mwalimu pesa ni ichiwe e county gima almost proportional gi plan manochiw originally kanipogo counties. Onge county moro maparo ni nwang'e less moingo the proportion manochiw. Mana dier. Matiende ni ka development dhi mbele Migori, no dhi mbele Homa Bay. Yes. Kamano. Ka en milion 100 kaki wacheno, to ningo bed ni ka en Migori, Homa Bay bentie. Mana dier. Truth be saying, be onego be ni kotiyo Kisumu to nego be no tiyo Homa Bay. Bas. Yeah. Good. Problem ma Homa Bay ni godo, man go kaka Homa Bay is one. An explanation mani miyo japuonj gi governor ma Homa Bay at that time. Yes.
mano digo japuonj kore miye gode kona okodi ya ne wan professionals apar mobet piny winjo gima presentation ne ok en kende ni no kan kenda ayie gi mwalimu nikech mwalimu wacho ni ng'at chariemba government Yes. Yes. ni ng'ato He yiene is wuok driving a government. oko mar dhi olo pesa Yes. mokele county ng'ato yiene wuok oko mar dhi manyo pesa yo UNICEF Yes. and truth be said ni Homa Bay Hospital bedo ran gi UNICEF matendo many oko kokel Homa Bay dong mano tich maber opoka dagi ado maleri ni onge doktor eroge ni dikoro gigonge ana kapani gi nyalo dhi mbele yo makore chame godo ni iwinja sani chame marach ng'ama chame to donge ng'ama chame no wad godo yo widi magavana mokawe mokete piny mopigone ani winjo kaka wuono wadi go to indie gavana ma Homa Bay gavana kasinde hie emo winjo ka nogo ni siasa mar dhoudi mang'eny cha mano chalo mana gimine ni mi proportional mondo chapachi chak tiyo ni dhot mang'eny ma nyaka yier oyo emochako adwa chako koni kendo gimoro achiel bwana Jeff ni Homa Bay samwa wuene Homa Bay nyocha nigi staff mane gichulo through collections mar Homa Bay County Council kendo ne gichoke mane inyalo chame and pani ni nitie yawuoyi Homa Bay mane nyalo chamo pesa ne yo moro mamalo to still no dongo development as I'm talking to you today the Homa Bay onge chiro man gi cho kata di chiro moro man Homa Bay onge man gi cho oyugis kuma ya neno choka ntie onge en cho manoger gi county en cho manoger gi county council oyugis cho osele na we ka cho mori gero nikech no migi chiro manyien omiyo gigi ng'eni nyaka wuogi fa kama en Dhiwa wan gi Dhiwa chiro manoger gi county council ma Dhiwa pok kata ji ma pok odonje nogere noweye kanyo en ostol en kanyo mond Dhiwa pod chunge pap mane chiro maduong' en Dhiwa wan gi ratanga kata cho minyalo dhi oko Dhiwa kama wuoye mi ji chunge pap ne cho midhi e onge iwinja ratanga nitie aora chuodho nitie iwinja onge kama inyalo dhiye cho apart from that nitiere promises mane governor ochiwo sama no chiwo promises mane was the yardstick monego bed ni obedo godo evaluated after 5 years good kaka mane nitie Gor Mahia Stadium mano biro molando no funding a lot of funding from outside Gor Mahia Stadium entiere Homa Bay Dhiwa en Homa Bay en Dhiwa anyakwar Gor kama no kunye kwara por pap kaka neno to Gor Mahia Stadium no kura ni within 1 year idhi jogoro a Nairobi digocho Gor Mahia Stadium ne nitiere promise mano chiwa Grey City kawan kamiluongo ni ulungu professionals mana de sema nulungu do wede mato ne okawinjo to mana winjo mokwongo no luongo ambeta mawachiwo ne wadwa chiwe wan bende do wacho kaka professionals the way man wachiwo the ended in but there was a Grey City mano ningo beni ne gero somewhere yo gwengi gi japuonj kuro okang'e ni entie nikech an kaka ng'eyo to pok awinjo kama Grey City nitiere e gweng'wa apane bane mondo we aduoke moko go kiki med mang'eny ahinya ka moko wiya biro wil kana ikoni moko we moko duoko wawa kwan gite promises kochiw jodalawa mane gima ibedo go evaluated nikech kana leader tang'eyo ni kia pesa biro kidam why do I give people false promises kaito mtetezi ya watu manyo wan go bende ochako lokore kawuono kendo koro support a failed government kama yenya iwinjo osutwa mwalimu weche go osiepa maja uganya ne oknya duoko yes beda ba we ni samoro ga tri wacho odi winjo yes ing'eyo ni ka witi no chiko ugigi en bende aka gavana no konyal ng'eyo ni sirikal biro kelo pesa kidam embe ne en gigeno ni bilion wa utiel cha ibiro oro mondo watigo gik miwinjo soto kwano go te kimedo gi kata ka ok idhir professionals tibiro yudo ni gin gik moko makiloso mitieko to bilion onindo kata mana dek eka gigerore ok nyal expect ni gavana mano tiyo kore ike dhi mar 4 mimiyo pesa kidam ma imbi iseyie koda na dier pesa mimiyo gavana ni to en about 100 million per constituency mar development ini dwani mondo Agri City osetiye moger murumo chiro moyugis igero gi 140 million kidwa gero chiro Dhiwa Oyugis Homa Bay Kindu Bay gite odiochieng' achiel
ito pesa gigolo gi kanye ti waseyiere ni pesa madong for development is just about 100 million kende. Omiyo nyaka wami jogi thuolo mondo gitim gigi e sama owinjore kaka dhi mos kaka mabigi rum to kwadwa ni mondo ni gavana nowacho no biro gero Gor Mahia. Gavana pod odong gi another 5 years. Gavana tiyo for 10 years to weyo mo kata ko yiere to dhi dala tiwene ng'ama chielo. Biada ka chiel mondo jamuja thego. Jeff, Migori is just our neighbor. Correct. Ndara ma uriri. Ero. Tundewa. Ero. Obadongo lam. Mana kaka witi bogo Kadongo nyaka Kindu Bay ogo lam kendo na re. Mano manadi. Jeff, Ndara ma Migori. Yes. Migori town to Suba Miuru igo lam. Kidhi ndara mowuok mabaro gi Kuria kochi kui Kuria kacha keni lungo nango igo lam. Eto to nwango extra amount gi koa kan. No, suto nyaka ing'e ni county ka county nigi program gi budget gi. Ko baro yero ni yo kende mutiyone. Otine yo awete kende mutiyone yore moko. Ing'e ni Homa Bay kende county mantie. Machiro mora nigi revolving fund mar timo ohala. Gin ionge kamora mora. Omiyo county ka county Gavana gi nigi budget ne gi plan de kako dwa timo. To in kidwa pimo Migori gi Homa Bay. Director na obro ka yu matin keno sutwa obro ka yu matin director ni sani tulo obro ka yu matin to obro ka yu wadugo machemo mi japuonjo gikawa to gin facts mantie kata onge kata keno sutwa ka chiel ko to ndiko obro dhi yu matin achiel ka chiel ko wadugo to obro dhi nyime ka bende to ndiko obro do thuolo mar duoko mwalimu de wede keno sutwa bende obro do thuolo mar duoko mwalimu no an makora dwa tego wacho sutwa tiego go debate makawuono wacho sutwa tiego go debate makawuono wacho ni mwalimu manosebedo ka kedo ne oganda to ne jotelo marach kawuono nenore ni odok ne jotelo to we oganda mano mwalimu duogo lero ni to be en adieri kako osuro wache koso mabiro ler mana pach osutwa maendi en kuku mar wach in kare ng'ama yanda ng'eyo waduoge thuolo mar ariyo jahera malulu TV ma indin kuku mar wach kod Jeff Lombaka mapiyo piyo achiel kachiel warango weche go mag dongruok kachiel kod weche mag telo mosebedo godo e gwengewa mag Luo Nyanza magi gin gwenge duto warango gwenge mag Homa Bay warango gwenge mag Siaya Kisumu kachiel kod Migori nwadhi yuyo ka weche ne tek ka indi kata kamana duoga achiel kachiel mondo jok man godo e studio omoso achiel kachiel nyinggi kae to dhime kod twak machal kama achako kod ng'ole noganda na mag Luo chunya ogeno wahero kabisa momi akelo ni weche mondo ng'e ratiro madhi nyiro kamano arwa ki studio ne jothurwa amor pod wani twango tomdu wuod Siaya Ugenya en Siaya ero kamano jodalawa aparo ni wadhi maber kimedio sutwa wuod Homa Bay County Ndewa Tatanga dala go jode sirikal ero kamano arwako udutu e studio achiel kachiel kane wadhi yuto ne wane weche matek mag Homa Bay kachiel kod weche mag kedo ne ratiro mag ogandawa ma bende ogin jotelo mondo giyud weche mag dongruok sani riwagien wachomo seche mag yiero nwaneno lweny manobedo e kaunti ma Migori ka bende jotelo opogore ne ochopo e romo machalo kamano Wunyager ne wadhi yuo ka ine mane pod okiwe ahinya wach manotimore Migori nyalo wacho gima nyotimre Migori tanyalo wacho ne en gima nyokotimre maber to bende wabed jotelo maka wadwaro yala dier to bed adiera on both sides kirango statement ma the governor wacho ni jogi nyoko omiye wach ni gintie MP bende wacho no chiko koyiene mar ni ka en gwelo to nyaka nyis gavana kama gini koro biro dhierigo en to kata kanyoro MP dwa bedo gi chokruok tang' manye sinde time oganda mag jo Migori dan kelo jowoko mae man wach no dhierigo ani wachi ni nyalo bedo ni gavana bende nye
ithe bedo malach owinjo kata seche moko jogo nye dwa duoke pinyo moro koro dwa bendo dwa nyiso teko ne kaka ng'ama ne jopiny ng'ama otiyo ne jopiny ma jopiny nyalo defend to kata kanyo odhi kacha to approach bende nyek ber ahinya. One, awinjo kata kawuono kae twak nitie ni obila nyotiyo gumagini kaka ng'ama osomo nonro anyalo wacho chik dwaro ni katibed na police man go bonde tidhi kamoro manitie ga another commandant to kapok igolo bunde mari nyaki winji duond commandant banis on the ground. Omiyo sama politicians ma Kenya giduto wuotho no migi bodyguards to no migi bodyguards mondo misuse fire. Nikech sasa gin gigolo fire nigi neno ni ng'ama girito no his life is in danger. Yet there is a commandant on the ground. Commandant on the ground cha emanyalo chiwo signal nukora neno ka gini rach. Now this is the way the work continues. Kichene mongeo sama gole rubber bullet ene mongeo sama koro nyalo tiyo gi live ammunition. To yo manyora nene ka gicho bedo ma everybody aneno kan go fire. I do not know where this idea moro nyoro ntia planned thing ai. Mai momiani nwangre ka DPP koro wacho. No dwara proper investigation to take effect. To sani oken sama koro jo siasa moko maweni gin senior politicians. Koro nego bed ni koro accompany other politicians area. Issues gi makethoga politics. To gini bende koro nwango ka odwa miyo abro bedo kaka luo wadhelal. Nikech sache mokirango value ma wuoth ma Homa Bay no nye medi piny luo. Migori. Ta nwango ka value manyodhi add okaneno mang'eny. Nikech at the end of the day joma dhigo kura ka gin joma by all chances 98% bro gochon right. Koro gimomiyo nyigolo jiwoko kadhi kucha I don't know. Ngeche the intention was wrong. Temo miana dwa ngata madwa go siasa kata ka ngati no siep. Yes. Nikech wajumbe gi be konchiel gi diero. Ordinarily kada no wede ni sani ka dwa luongo mjumbe masiaya. No dwa dhi Marambe Kasipul Kabon. To jasiaya no bro kwere ni rango gini Kasipul Kabon poko yie. Osele poko yie ni mondo abiatu Marambe koro kanyal biro. Koro manyoro ndio ngamanyomi girusa. Nikech these things wabedu joma pimo sembe moro go. Omiyo an gima nyalo wacho no jo siasa wabende seche moko wadwa bedo jok moko ma watemo pidho gimoro maonge. Kecha paro luoni mboya ne nitie sama kar mondo ne wapiago mboya wane joma ne diko wi mboya pe. Mboya no wen. Uko kanye biro sama none wapiago wiye wane mwadiko wiye pe. Sani kendo inwango ka jowa koro wachako pidho ja Mombasa ni. Makoro sani kama donje to awene koro nego konyi duo. Ng'ani bende okonywa mana kama entiecha. Mane value mwadwa kuome. To value moro ma en ka ochiko radi, mara radio biro Kibera, mara radio the Thurwa Nyanza ni. And I don't think that one is adding anything on real estate. Omian gini adwa na kwae jowa. Jinyaka ngene political difference and maturity ma development ma siasa msutwa. Pero kamano je. Oh. Di mabere ma jigoro ne. Tabu mi bedo go. Ni goru ka. Ke kamanyo wenyo wuoke koro nyonge opona. Dio gore yot. Makaber to magina ni okonego tiye. Luwa pile wang'eyo ni dala ka chundi moko kata giki je dariyo to giwundo ni giteko moroboro. Ke bagi gik magin wote tiketo gi bak ura be. To ngadi tingo wargi go melo ko dide. Yes. Iko ni dongere no ko ingi. Koro mak lwete mo dichuke. Mane kaka jigore kidala. And Jeff Lweny podi kore ko chiko kama nyithiwa gi digore. Nikech gidhi laro tudo.
Thuno milaro ka en party. And party ka, party onego bed ni mar ji te. Ochakore gi Migori. Every constituency nitie ji 7 kata 8 ma samoro laro ticket gi. Achiel. Gima kwage ni ji ogore ka ji pimo luma ka ber go wadi. Koloi tiye. Kiloe to imi mako bade mondo mi tige bade. Ok en mar kalak ni nege dhano. Mane gimo nego puonji mondo bere. To gimoro nwa paro ni lwenyo onge mano to entie. Ni neno matimore Murang'a ka. Gime ma jubliche maber ne gimo gore ne. Iluland ka bende maber no ni wabiro temane. Wabiro gore ne. And podi wich tarik 19 mondo kori ne chuny lweny. Gimone go wakon ji nigi gore ka ngema le doyo widi wago ne mabi county adi achiel sama diro gimoro mogoe mohinye ane makenda chaka solo to laro thuno okrach laro pat okrach to nego beni lare gi ang'enge kata kwa dhi welo mag nomination nego beni waketo teko matek. Tabu mar godo ok en keto teko matek. Tabu mar gen tok keto teko matek. Kata mana jok mano keto teko matek ma jakom nodok korgi. Wafwenyo ni okonyo jakom ni 5 mosekadho. Winja. Onego bende kwa gore sani kwa laro gimoro gi japuonjo wede nwa laro gimoro yo mabe kaka sani iwinjo kwa wacho kaka lare yo mabe cha. To agora wewa jot. To wange vere wel ka japuonjo kawe. Tamie hande ni japuonjo kawe yo maler. Mujuruok no nyaka bedie. To we beru mujuruok mar magina. Bere mujuruok gi dhok. Kech maro bingine mana dao. Mana gi dhok. Mana gi dhiruok. Deke jadira dieri ka mwadhi ye tok tarik 8 dwe mar 8. To nego bende watigo lweny ma warwo koche te. Oduogo dao ku mondo bende jakom bende timo nade donje yo mayo. To ko bibedo ka gwengwe mo wakete lweny mang'eny to ko kuto lweny timo nade onge. Maro bingine ko bi konyo. Miyo ka ta yie gi wudo geja ni lweny wa teo nego bed kode. Kwase laro thuno cha. Thuno jabe ko lara to kwase lare. To koro wadwa gore gi jaod dhako cha. Wawek kete yo. Ero kaona nyake msutwa. Mwalimu wach mar koko mano bedo. Mokwongo gima nyaka ing'e ni wan kaka oganda Luo. Party wa maduong' moloyo party te madwa lu mok ng'ato ka ng'ato bam. En Luo no. Luo no e party wa. Emonego walu ma ng'ato ka ng'ato ko bam. To wach moro matindo biro ni nitiere jomoko miluongo ni political mercenaries gi kisungu. Jomichoko ka ng'ama choko jathum ni an gi karamu bigone athum e dalana. Jogi nyaka wanon gi gine joma mono jakom bedo president. Gin joma tich magitie piny Luo ka en manyo ng'ama inyalo sir ka tigone mau kaito yudo loch motimo go mana timbege. Ineno joma ni Migori kate maka joge Raila makata johonge kata Junet onge. Gin joge Raila. Junet gi johonge joge gi magibiro go. Kalonzo nyalo biro gi Wakamba. Mudavadi nyalo biro gi Waluya. Wetangula be nyalo biro gi Waluya. Kwa kao ng'ato kabila nyalo biro gi joge makelu mabed jowa mwageni. To joko biro gi lwetgi nono makata joho ing'e ni kalweny ger Mombasa. To dwa biro loso rally Nairobi kama joluo nitie. Kata dhi loso rally Migori kama joluo nitie. Nang'o? Nikech oseketo joluo geno ni ene mosiro baba. Koro joluo ng'e ni karo ng'ama ber. To bende nyaka wanon nitiere weche moko monyalo wacho makoro medo ketho. Miyo joka kalakgi. Nitie weche ne moko mamiyo jomwa kedo ka kalakgi matek. Nyono piny matek. Omiyo mano be nyaka wanon. To tim magitimo magichoko gi ka jomo choko jothum. Ni gidhi Migori, gidhi wacho ni ng'ane maber gi governor to ng'ane rach. Kanyo tadagi gi. Ka Junet luongo welo, to luonga welo, tiwacho wach Junet to ji adhi. To gidhi gi wach governor, gi wach MCA, gi wach MP. Mokwongo Joho en deputy party leader. Wach ne en wach maduong'. Kendo ka ne deputy party leaders gin ariyo. Ki wacho 1 gi 2, to en obedo deputy party leader 1. Ma ochung' mane tok jakom. Omiyo kamodhi wuoyo to tene no wuoyo gi duond party. To kitingo party moseyie ni the team free and fair nominations. Tidhi go Migori
tidhi iwacho ne jo Migori nung'eyo Karuka to ng'ane monego bed governor, Karuka to ng'ane monego bed ma kanyo tiriambo nonego lawgi kabisa ma giringi. Mokwongo gin bende onego gidhi kuondegi gidhi gimany kura. Nyong'o gorengo onego bed ni manyo kura kuondegi, to ok gichak gidhi Migori ni gidhi endorse ne jo Migori. Migori koro biro bedo koloni, obiro chalo Kenya ndalo wabeberu maonge ja Migori matelo. Iomo negi ng'ato Garissa, iomo negi ng'ato Siaya, iomo negi ng'ato Kisumu, kaeto telo negi to gin gidong' nono. Jokanyam kago gidong' gin ji onego gitel, jokadem dong' ji onego tel, to Kamagambo to Sakwa modak kuno omiyo wach moro ni jomoa oko ema wuotho dhi Migori, nyiso jo Migori ni ma jatelo maber. Wach no nyaka rum gi kawuono nikech ing'eyo gima timore.
ing'e gima sayudo gi devolution ni. Yes. Kiromo gi jo Kisumo to go gavana ma Kisumo manindo okter moko geto giwacho ni maber. Kiyudo jo Siaya gora sanga manindo oktergi moko geto kech gi kia gima timore kuno. Kidhi Murang'a jo Murang'a go gavana gi marach nikech ne giketo geno malo. Kata mano sotwani doko ber jaw mabei dikoro kowuok ka kowuoyo ni nikech gi adwa ni mondo uyud thuolo udhi mabei. Ung'i budget, ung'i gik mosetim, ung'i mapok otim, kae tuburo bedo gadieri makoro ambe an goni. To wach moro mwacho ni ndawe jopiny akedo ne governor. Yadwa ni jopiny ong'e adier. Jopiny no kia ni CDFN fund to devolution yokelo a government man gi employees gi mtokni gi gimoro amora mitiyo go gi nyaka ti gi pesa. CDF onge gi kaka magi. Migori loso yore adi. Kodi winjo adek. Migori cheto to nwang'o pesa ka. Apenjo Migori to loso yo to mabei to keto taya to miyo mon mag ohala pesa go ohala. Oganda yiero gima gidwa timo mokwongo. Migori yiero chako gi yo. Dongo taya ni kata Migori. Migori yiero chako gi yo. Erokamano mwalimu Tom kachiel kod Osutwa. Wacho ni Osutwa wacho maber ni kodwaro mondo wawuoye chieng'o mabei. Ramanyi un godo wede wuodo mabei mondo chaka kelo mondo wuoye wach ni. Tom Munyageri un achiel kuom oganda mosede weche mag nominations. Mwarango weche mag siasa maber. Political intolerance ok wadwaro weche mag tungni sama oganda wadhi e yiero. Inisedi nomination 2013 ne dhi ok ang'eyo kaka nobedo. Sani in kaka ng'ama dwe chung'. Iwacho ni ODM isewuokie sani in kod Ford Kenya. En geno mane ma unyalo bedo go kaka aspirants ka oganda dhi nominations mondo gibed gik ma kelo kwe maonge kod tungni. Ing'eyo lweny ka en lweny mar policy. Yes. Ok en a bad idea. Kendo ka en lweny ma kata kobetie to ibet piny teloso. Gimomiyo ji kaka wan ng'ato kaka Anton. Yes. En nikech jakom neno wacho ni yiero bro betie kendo yiero ni wang' ni joma ni national office bro resign kapok time. And this is one problem makelo ta problem Migori kamitie. Nikech Junet no pod en director mar elections. Omiyo samo biro kacha to biro ga office. Koro underrate Obado ma is just a governor of the county. Kama ginene kotimore, I knew no problem pod biro beti gi. Party bedo kama. Diere moro kanene Rick Jochum, I remember 1992. Karachuonyo was the hotbed ma politics. Manotingo Phoebe Aseyo, to tingo Jokopar, jomalich ahinya. Families adek negore ka. To Jaramogi no chung. Bowacho. Ni jogi to ayie kodu tanta dwaro mana Phoebe Aseyo. He was making a policy statement as a leader. Ni jogi to magi to jou. But as a leader kaka the captain of the match. Yes. Phoebe ni maka umia tadi make go this match. Gini otamo Jakom in this time. Jakom okosobedo thuolo on this journey. And my mom ineno ka problem beti pinyi lugo. Nikech onego bed bold enough to watch ni jine ng'ane tanena adier no gibende gin go opponents. To kae unyalo yie koda to miyor ng'ane for the time being. To kriti ji buji wotha. Koro Jakome moyier ni ji. No. Jeff Adwani understand that properly. In every leadership. Yes. Nitie ng'ama probably sache moko jopiny okong'eyo kaka giwuotho go the other person. So it is not a crime to watch on ant or year na urngane mondade. That is not a crime. Iwinja. Problem beti when there is double play. Koni ni dwa ng'ani to koni tidiro jinu piema. To indi ng'ene ng'ani timeto nade? Emedwaro. This is where the problem is. Iwinjo Jeff. Wan gima wanyalo wacho ni kaka jomoso dhi in this war. Kendo bende ok en a crime ka luongo joma nyochung ti wachen gin bwana gicha to nyoko dhi maber because of 1 2 3 reasons. But we are hoping this time obro bedo kama. That one party management mar ODM news failure. Ango mi wacho ni man. There was a time when a problem Nairobi kai. Mar Sonko, Shebesh, Waititu.
Uhuru had a rally in Mombasa. He didn't go. He had to make a firm statement. No chuno buno yudo kombadika. Out of that one. Seche moko leader must pay the price. An gima nyalo wacho koko mawuok owuok nikech jakomon oweyo gimodoyo wacho kaini. Jakomo oweyo jomoko ma koro iluongo ni political agoka. Mercenaries. Kore madwa biro nodonjo. Lakini ngeni mano tok makosa jakomo koro joka. Yani ng'e joka take advantage ng'iyo kode. You understand? Mano to nyalo bedo. Joka take advantage ng'iyo kode. Koro joka kodhi to given they are giving your pain to ng'e ni jogi are giving the policy issue. But the party dwaro. Koro gini obed very clear. An gima nyalo wacho ODM nyocho wacho ni gibiro timo credible election. Sama koko giwuok ngeche ni kendo wadwa ko jakom mondo oksa jakom di campaign Mombasa kata Nakuru odhi otego jo Migori. And that is what costed us last time. Kada gik momiyo kori neno ka jakom koro donjo nu koro wadwaro coalition. Obeti nikech ang'o? Defiance wuoga go korwa. Ka kori neno one defiant. Kech waduto ne wanjo ODM. But if you ask me reason abro wacho I'm seeing in ODM clear cut policy manoket cha. Nobody wants to follow it. To samagi moro kudwa bedo followed, you want to remain with your dignity. Iwinja nikech ani winjiri ni koro wadwa bedo ka koro nyochi neno onge gima rach piny kaka koro nyi neno duol ogore gi jakom up to the last man. Kendo koro after 5 years odwa duogo ringo party jakom. It does not show. It is a gentleman way. Seche moko you take a walk. Anjo wach moro timo wacho to ma pod abro duoge iri achiel kachiel. En wach moko bi yiera godo. Abro yieni, abro mi thuolo mar wache lakini ok bi yie kode ar kaka Jeff ne en wach ma onego bed kamano. Ken Jeff party en a club mar members. The membership is very, very important. And party has nothing to do with leadership. Man. If I feel need your opinion order, yes, that way hide behind party. Because party to marja kom. When you lo nige na club. Kata club, let's say the club. You mu yero your chairman for today. King genu yero. To ndire ngato mingi angaka aspirations ni gimage to be there together. And mano nyine no ka joma jakom prevailed upon mondo nyo yer e parliament ni. Ineno gima koro timore Kisumu. Ineno gima timore Rangwe. Ineno gima timore Ndewa. Kijende manyodonjo kaka young task ge. Gin dwale wuya to giponda gi ling. Ti kata ngama wuyo kata kata chiel. Kane wanyalo bedo gi loyal party members. To be advocate for the party. Kakene niti me Britain, kakene niti me US. If it is the party, you talk on behalf of the party. To Jeff Gumio na ko ni pod lweny biro bedo. Yes. Remember, for the first time, ODM brought in elections or nominations, kapok parliament obedo dissolved. What does it mean? What it means is, ana governor Maumabi, to say minga to certificate ka, mar ODM. Yes. To put ana governor. Naked parliament poko obedo dissolved. 19th parliament poko obedo dissolved. An MP to ngato tang'e to kura sedong ne ngato semiango certificate ka iwinjo kama tabu dibed mane ma dibed tabu maduonge mugi ne ke jom dhi yom gi ne ke jogi tiyo ne jopiny kine ka watetesi bachalo japuonjo doyo baluoro e bosa lokoro dok leaders nyisi ni wana injo dong nono. The only people ma wana injo dongo en go kuche against bad leadership mondo jogi odhi dala very early in the morning. The warning to Jomi de May, including Musiapana. The par, I know they give Ford Kenya. Katamagi Ford Kenya no. Katamanagi Ford Kenya no. Editingo a certificate against a leader mapod uyene. Kino poditiyo. Neke biro nonga parliament poko biro disco. Mano e kamato taparo ni tabu dibede maduong. Walimu osutwa karimara dok ne bad leadership. Mano judgment ni. Ingeni mano judgment ni ok mar jopiny. Jomi winja wacho no. An ang'e adieri. In gi jopiny go ok ung'e adieri. Kata na puonj jopiny ni mae gima nitie.
in kata in kawuone ka fwenyo ni ifwenyo ikamwa bedeni ni CDF is a fund to devolution okelo a government. No. You see, mane adieri madin chinge chon. Kuka dina ni okay, kare 5 billion yok diger go yote. Ing'eyo mad ka ng'ato dhigo to kuri wuoyo from a point of ang'eyo. To kidhi adhiya ni ng'eyo jogi dhi gi bilion 5 to joka ne dhi gi milion 100 to gitimo ma to giwe ma. To kikony jopiny by puonjogi ma ging'e adier. Mwalimu Parallel Tallying Center thuolo rumo nodo mana gi dakika 7 kende. NASA wacho ni girobedo kod Parallel Tallying Center don mondo wacho mabe wach Siaya en gi wich wuoto ko nyal wuoyo kata wach Siaya ng'ano kanya kanwa chaki obet mos Siaya okoro mondo omul Parallel Tallying Center mar NASA dire wach moro ma Jubilee sieko go ni bedo gi Parallel Tallying Center is illegal no is propaganda. Gima is illegal ni Parallel Tallying Center ni ema bro declare who is the winner. Mano to is illegal. To bedo kode mondo konyu ng'eyo ni gini o mawa wadhi e court kata oko mawa ok wadhi to nyakubedgo mondo unen to watimo nang'o, wadhi maber koso wadhi marach. Mano nyakubedgo. Kata an kane watindo ne wane klas 1 2 3 kokelwa maxi mar kwano to wandiko, kokel mar kisungu to wandiko. By the time wadhi e parade mondo nyis ng'anya namba 1 to waseng'e ng'ama namba 1 e class waka ok owulo no wadhi loko mar japuonj cha. Gima ODM timoni ma NASA dhi timoni ok owulo ni margi ni ema dhi tiyo to mar IBC ok tiyo. Mar IBC ema dhi bedo official. To sami somo mo official cha to gi compare gi margi ni oyo kare oyombwa kato karira wamedo marach. To kik ng'ato sieka ni bedo gi Parallel Tallying Center is illegal. Ng'ato ka ng'ato biro bedo gi Parallel Tallying Center e ode bendi uguon. Duoko wach mwalimu wacho no Parallel Tallying System. Winjo kaka mwalimu wacho ang'eyo gima wach mapachi wach no. No, ing'eyo. Kika uwe mbele. Ing'eyo ni kakwa mwalimu kete. Yes. En gima ordinarily ok en gima justified. And gima justified, gima ok justified, ok en gima ng'ato nyalo timo mondo kik itim. Because at the end of the day, okay, legal, but it leads you to the answer. Because the answer nyalo bedo wrong or correct to give you a second stage. Niswagi ma ok legal bedo gi Parallel Tallying System koso lando ne gin bende gibiro lando kaka gima paro ni Japan question igolo because of wach ma okuom jatend jo IBC. Anaparo ne approach mar jakom IBC gimotimo maraj en woni mapoko bedo go parties ma wacho ndwa bedo tallying center gi bo penjo gine why are you talking like this. Bujo komisen no main mana maro ordinarily for us to confirm kaka korogo koro en oketi as a reaction ma en mo pedo gi maraj makoro ji neno on the negative ni nyalo bedo ni gen go plan moro maro. I think ni gima duongi gino jakom mar IBC should have a sitting with the political parties to jogi ngise reason momiyo gidwa bedo ga tallying center. Koro from there get develop how it can be managed, and that is the position nikech as if I borrow leave kuma japuonji wuoye to okinyal sindi nikech katibedo kode at the end of the day ok na legal thing, but it can give you a way on how you can move on to the next step. Correct. So gimaduong jo IBC emo bed policy makers. Kapoke osudo wuoyo aparo numa na wach moro. Kane wadhi e yiero ma 2013 jo Jubilee ne gi Tallying Center Catholic University of East Africa. Ne gi Tallying Center kanyo kendo ne gimedo beti. To margi nokotiyo mar jo IBC mane. Koro Tallying Center to is not illegal. Nyaka wabedo osutwa. Ero kamano Jeff. Yiero chakore polling station. The polling station kaja ntigo ma forms ma jo IBC chiwo to kose gombolo mo kwano mbolo koro timo gimo no transmission mete manyantie form 33 voting with the number of registered voters give the number of people who vote. Form 33 ni is the legal part. My bed ja ODM ibed ja Jubilee oningo bendi mi copy to ka agents ose sign kange imigo nango ti ja Jubilee kati ja ODM imigo mondo in bende you own the process. Iwachi ni ka polling station miluongo ni Nyandako ni
ogoye kura makama to mae process mwayiego iwinja koa kanyo e station to dhi ir RO mabedo at the constituency level. Constituency RO tere to the county RO. County RO submit the same. Ka ionge gi problem, agents nionge gi problem, they have signed. Form 33 ngata mochung be ni chung ward rep, you really need to know gima no cook at the polling station. Magi mose bedo ka temore. Gimo miyo imeke very loud sani anokane. Atiyo gi IBC. Yeah? Yes. And I was an RO. Yes. The moment me train POs, you must train them. They must leave Form 33 pinned at the door, Mara Center. And when we were at the door of a center, mondo the community around be they own the process. Ginge ni kaa to wunya gere mo yombe kata japunyo wide mo yombe. Yeah. So maternity tallying process kata tallying center mar ODM kata mar NASA. Yes. Obro bedo Jubilee bro bedo ge marge. The only problem, Yes. ka political party share a server gi IBC. Kanye matoto mapani tabunitie. And nyaka IBC be explain gimomiyo giluo. Mondo kik ngado bed gi parallel tallying center. Nikech ka gi match, nikech Form 33 cha. Yes. Mar sender ka sender agents must sign kange. Nyaka gi sign te. Yeah? And ka ODM nyalo choko gigi te magi bedo godo at a common tallying center manyalo bedo produced a code of law okane. Kanyo ja negitamo regilo electronic system. Yes. Iwinja. Negitamo remagi dok ni jodok manual. Matene sama jodok manual, the only legal document mangato they go from the polling station and Form 33. Manoka manual. To no be digi di bedo aired electronically. So from the polling station, teach one straight. Ujitebebe. Kuro ki garo tabre tali kobo tali system. Kik ng'ato tamre wacho. Erokamano ahinya Ken Osotwa. Kaw thuolo ni mar gono erokamano maduong' mokalo kaw kuom thuolo maru mar biro achiel kachiel mondo mwuog oganda wa mabende wuok e luo Nyanza. Adwa ni mondo mi dakika achiel kachiel ng'ato ka ng'ato we oganda ma joluo gi wacho achiel manyalo konyogi e weche mag dongo. Mwalimu achak kuom noganda na mar luo kamoro moro ma untie, adwa ni mondo ukawie paro matin madwa na mondo amedu gi sama sani. Koro wadhi e yiero, oganda biro golo wuodgi mondo telnegi. To kik waket ji ni gore kind ogendni oganda ni goganda cha. Wadhi mondo mbulu e modhi othegwa. Nikech sama koro wachope ni gi dongruok mwachope ni ombulu e mathego ji ariyo kayware. Wuod Siaya County. Anto gima nyalo wacho en mana ni kaluwore gi kaka wawuoyo. Yes. Gima duong' ni jopiny omed ng'eyo adiera ma gin go gi kama adiera gino be nyalo giki. Kik wabed joma bedo at the end of the day wani makendo waduogo wasafa. Consequences mwaranguri decision moramora make. An ma gima nyalo wego jopiny. Uno ganda mag Siaya weyo kendo thiro gi kabisa. Osutwa. Luor samoro luor ge yawuoto mabei matekre gi ng'eny. Koro kodwa ni mondo wuo nikech ong'ene dhi goye koni. Kanyo yeye. Discussion en mar Homabay. Iwuoyo Homabay. Siaya onge. Ken. Erokamano Jeff. Mokwongo wan oganda achiel. Wan joka miyo. Gima laro ka en tudo. Ani nyathiu adieri katugoru mano laro tudo. Kutieko tubedo piny kako oganda. Wang'eyo ni party en mar members. To joma dhi thego gin jopiny. Jopiny kosethegowa to wabedo mana gi thegruok mamuol. Ando wang' ni koro bed ber ni koro kamilengori chake dhi otimore nade onge. Inyalo mana dhi kendo koro gimiluongo ni independent. Mabende nigi chike ne madwaro ni chok signature turi. Omiyo wabedo mana gi kwe kato wagouru kura maber ji wuok duto omiyo goyo maler. IEBC bowe chiwo ultimatum kuom wach mar tallying center. Kodo bed gi tallying center gi, Jubilee bed gi tallying center gi, ng'ato bed gi tallying center gi. Eka dia mwang'e adieri mantie mondo pog ji gombolo.
Agonu erokamano maduong' mokalo kuom kawo thuolo mar achiel kachiel. Ang'eyo ni udich matek miwuoro, kata kamano yudo thuolo mondo mi wabi mondo mi wawuo ogandawa mawuok e Luo Nyanza mondo mi wamigi puonj achiel kachiel. Ka kuok e Lolwe TV, Jeff Olomba ka kuok Marwach. Ay,